anahitaji ndio aendelee kufanya kazi. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho mare nitiere kod geno mar medo yuto ma Kenya yudo ka oya ir Jokenya matiyo pinje maoko kowuok e siling bilion 3.8 nyaka bilion 10 e higni 5 mabiro. Ka bende ojiwo Jokenya matiyo pinje maoko mondo mi omed tiyo matek. Nowuoyo e romo manobedo gi Jokenya ma odak kendo tiyo e piny mar Ghana e kinde limbe mare mar ndalo 3 e piny mar Ghana. Kamano ojiwo oganda mondo mi omed chulo osuru kaka yor konyo gero piny Kenya. Ka bende ose oganda ma osebedo kang'ure wi osuru ma ichoke pacho kae. Owacho ni piny Kenya tiyo gi bilion 630 kaka higa weche mag somo. Omiyo piny owacho mar Kenya ni kod jotije ma olony e tije ka ipimo gi pinje maoko. Omiyo nitiere dwaro mane oni jotijego okelo yuto ne piny Kenya. To increase our diaspora remittances from about $3.8 billion to 10 billion in the next 5-7 years. And it's doable. In 2022, we were 3.8. This year, possibly we will cap it at $5 billion, and we are moving. So, tunasongesha. So you guys continue working. Maybe you can get an extra job. Invest in the right place, and I've given you leakage of where that is. We're very proud of what you guys are doing here. We have very favorable reports of your expertise, your professionalism, and the contribution you're making to your country of residence, and we truly appreciate that.